Machigni Ramogi tudri kodwa namba maro te machuo kanaria dek auchiel nono kao kamano bende wayudore mbui mag oganda mopogore yedo achiel kachiel mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, yedo kanyo mbui mar X kachiel koda mbui mar Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en Jatend piny William Ruto otelo ne jo Kenya e dhialo nyasi mar jamhuri mar higni 62 kendo keto peke wi lek mare mar golo piny Kenya e otego mar pinje ma eka dongore nyaka pinje madongo mag ruodhi. Ruto yango ni bang' sirikal mare keto e tim chenro mar bugo fuko jo Kenya kod omenda, bero chumi, yaro dero mar thieth kod kelo lokruok e sekta mar somo, kidoromo mar Kenya goyo riti ne pinje ma eka dongore. Jafo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Giweche mag jodongo ni kama iluokorie okitwoe, Jatend piny William Ruto onyiso oganda jo Kenya ni piny Kenya oikore mar chako safar manyien mar bedo e mesa achiel kod pinje mag ruodhi. And having ensured that we are carrying everybody along, we now have both the opportunity and the firm foundation to charge forward into the next chapter of our national journey, Kenya's economic freedom. With the measures we have put in place to restore dignity, inclusion, and opportunity, we must now press on. It is time to step up from the bottom up, charging forward full steam to economic freedom and take Kenya to a first world economy. E alap manyayo National Stadium e bore Nairobi, e kinde nyasi mar dhialo higni 62 nyaka ne Kenya yud loch mongirore, Ruto olero ni bang' sirikal mare bero uchumi, keto chenro mag keto pesa e ofuko mag jopiny, kelo lokruok e sekta mar somo kod bero weche mag thieth, piny Kenya ni thuolo mar bet e mesa achiel kod pinje madongo mag uchumi. As more students live in decent accommodation, as more traders conduct their business in dignified settings, and as more public servants get access to housing, we are fulfilling our constitutional mandate. And with that foundation secured, we are ready to walk with all our people into the next chapter of economic freedom. Ladies and gentlemen, through the bottom-up economic transformation plan, we have consolidated the gains of political independence and the democratic freedoms. Ruto oparo ne jo Kenya ni kata pinje mosedongore ka Malaysia kod Singapore, duto ne ntiere okang' ma piny Kenya nitiere sani, omiyo jo Kenya nyaka ikre mar banu sati kendo tero piny Kenya mbele. Prosperity was not handed to them. They reached out for it. They rejected the ordinary. They refused to be prisoners of their circumstances. They believed in themselves and invested in their people. They were patriotic to their nation's cause and demanded excellence of themselves. Safar makamano biro yiengore e weche adek madito, bero weche mag somo kod timo nonro, keto aluora man kod kwe, achiel mar jo Kenya kod chiwruok mar jo Kenya e bero pinygi. For no nation can prosper in an atmosphere of disruption, violence, and criminality that leads to economic sabotage, destruction of property, and loss of life. Kaka yo mar chako safar makamano, sirikal dhi miyo pek chenro mar bero weche mag wuoth, kokalo konga piny manyasani, yawo paw ndeke maduong' ma JKIA, kunyo yewni madongo maromo 50, kaachiel kod yaro dero mar teko stima pacho kae. We have mapped out 2,500 kilometers of highway for dualing and 28,000 kilometers of road across the Republic for tarmacking. Mana kaka ondiki e muma maler ni gimoro ka gimoro ni kod thuolo mare, Jatend piny William Ruto oramo ni higni 62 tok Kenya yudo loch en kinde makare mar piny Kenya goyo okang' maduong' kuom pinje meka dongore nyaka pinje ma osedongore. Chris Owino, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi. Kapod wantiere weche mag jamhuri en ni mosenindo Raila Odinga omed puo ka jal mane okedo